Paro gi kanyo mar mondo wamiyo keyo bende thuolo keyo korka kori chal mar Nyanza inene wang' machal nade? Sharon, erokamano. Chal mar Nyanza gi pacha awuon, aneno ni onego waduok go kor gagoko piny matin monde waket ranyisi mar dongruok no ma jopiny nyalo neno. Nikech dongruok en ndara, dongruok en pi, dongruok en stima, dongruok en tije mane alwora. Universities ma wan go e Kenya ka kawuono ohingo 20. Higa ka higa university ka university nigi graduation square kuma nyithindo rwake ogudu ni koro gitieko somo. A dibed na maber ka wanyalo wacho ni wantiere gi yorwa moro mar menyo ni to opportunities mag tich ma sirkal chiwo kochakore e Public Service Commission, Parliamentary Service Commission, Judicial Service Commission, mano koro akelo executive, akelo legislator, akelo Judicial Service Commission be judiciary, mondo bende a wane nikech sama ilando tijegi to waneno long list, ji temo kwayo tich, sechego tineno ka jowa nitie, to kidhi idonje short list tiyudo ka koro jowa dok piny, to ka wang' oyud tich tiyudo ka koro jowa ok oyudo tich. Emomiyo an nikech tinde aneno ka jotendwa mantiere masiro piny owacho ahinya wacho ni Raila nyowewa e manywanda ka, ok wawuog e manywanda. Ruto dhi two term ma kata tek. Omit wacho ewi podium e liel. Omit ahinya odonjo. Mak mana wan onego wang'i ni to in miwache ni in iwuon e migawo momiyi. Miwa list mar tije miseyudo ne thurwa nikech kiyudo ne nyithindo tich chon ndalo mane Raila prime minister ne pok olony gi sirkal ruok koro nodhi okete odonjo mana gi ji malo ka maniluongo ni advisor, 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 advisor. Koro ka noa to oa gi advisor ka te. Ng'ama winjo piny owacho rwako ng'ato gi piny. Kirwake gi piny odonjo permanent and pensionable to kata ka piny owacho jotelo gwenyore piny ka to ng'ama ondik gi piny kacha en higa ka higa oyudo promotion osuda suda osuda suda. Mano e dongruok ma an agombo neno ka wawuoye. Omiyo an kipenja tanyalo wacho ni ng'i kata gik miluongo ni empowerment ringe kor gweng' ket mon miel kasto ni o ilando pesa moro maduong' ahinya nyocha aneno bila manyocha oland Ugunja en pesa mang'eny kia milion 12. To dhi ipenje miyo moro meni kanyo koyudo mang'eny 1000 kata 2000. Koro 1000 kata 2000 kawuono ngima oidho kata idhi mana Katito wa kacha kata Sondu 2000 kidonjo go e duka ichame ndalo 2 3 orumo oonge. Omiyo an pacha en ni watem ane siro ratiro minyalo wuoye. Kikona niya ni gero ot affordable housing monego kiny kakawo to achul. To machame maonge ma ka ok ikelo empowerment 2000 cha to gima dhi chamo onge. Samoro adung' adung'a iro ma jathum moro koro ni John okeyo Joni. Iseyo dwaro kata mana chwalo nikech iluongo gi ni gin dongruok ma bende ichwalo e kor gwenge mopogore opogore mag empowerment gi. Iseyo gi ni ok gisebedo ka Ok gidhi e gin makare dongruok, koso Sharon, ok gin dongruok. Pogo pesa to bedo dongruok nang'o? To economic Selina? empowerment kata gi dholuo en ang'o? Ing'eyo, economic empowerment kendo ay maber iluonge kamano. Onego bed niya, ibiro ikonyowa iketowa ka wachako amal wa moro, ohandwa moro, ma dwe korumo, wachulo John gi Olale ka, to wadong' e gimoro. Makoso piny owacho ema koro wuondo jopiny. Piny owacho mibadhi kabisa bandi ahinya. Onge gima gini timo. Ineno. Ing'e ni an be adhi dala Sharon. Juma ka juma adhi dala. Kichopo dala kumiwinje empowerment cha. Joka kosemielowa to gilando nu milion 15. Ka wang' iyudo joma oyudo pesani. Sharon awuoyo e TV ka. Ok apar ka ji yudo pesa molo siling 2000. Kodhi ahinya en 2000. Erokamano ahinya. Ken inene in inene yo machal nade weche ma bende olale gi Okiyo osebedo kawacho nikech kata mana ka niwinjo gini yore ma bende olale gi mamoko ma bende ni wacho. Olale wacho ni Kaluka wagoyo siasa ahinya maloyo dongruok. To chenro mag sirikal ma bende osebed kata mana ka biro e gwenge magwa diwach nang'o? Sharon wiya wil gachiel moro eka John Aya, mana odonji. mapiyo. John ng'uona ng'uona wacho achiel. Ineno ka gima de inyalo wacho na ma da awinjo. Nadier wan nyaka gi minister mar pesa ni no sanduku mar pesa mar sirikal cha nindo suba. To Kikomi onego bed ni tiyo na. Breweries Kisumo kacha onego bed ni oduog na. Rivertex ting'e ni tiyo Eldoret. Rivertex tiyo Eldoret, pesa mokele to nindo suba. To kadho Kisumo modhi Rivertex to tiyo. Koro mano ema rach na. An adwaro niya, kembewa mane tiyo te ochung' e malo, joma ne dok e tich, ji otimre nade? Ji odhi e tich. Erokamano ahinya nene.